Kamano ahinya. To bende wach machielo ma bende Peter adwaro mar mondo mi iler ne nyikwa Ramogi Ajwang' nikech ang'e ni tuoche maket kod ma mana kaka nosewacho ni nitiere myths gi misconceptions. Ng'ato nyalo wacho ni to nyathi minyuolo ni dibed ni chira ema luwi koso ang'o? Impact mano mag sickle cell ma tuo mar sickle cell osekelo kata mana e miere mopogore opogore nikech nyaka sani wageni wantiere 21st century. Nitiere kata mana nyithindo mipando ma samoro ok yud kata mana thieth. Erokamano. Chien kacha, ndalo machon ninyalo yudo ni ng'ama miyo okende dala moro. Mama ni onyuolo kata nyithindo aboro to otho te. Ji ne ok ong'e nang'o manego nyithindo gi. Mama ni niyudo ka oga, joluo ne koni koro okelne nyieke, kata mama ni niriembo kiparo ni en mama ma kothe rach, omiyo onyuolo nyithindo to tho, onyuolo nyithindo to tho. To kata kok otho te, onyuolo nyithindo moko tho moko nitie. Koro, moko niriembo, moko ne wuok, iyudo ni odhi otedo kamachielo, to kamachielo motede ni, to kendo be konyuolo nyithindo, to nyithindo dak adaka. Ne ji ok ong'eyo ni sickle cell ne samoro ne nitie kodwa ndalono, to ne ji ok ong'eyo ang'eya. Koro kata mana sani, ng'enyne iyudo ka koseyud ni nyathi nigi tuo mar sickle cell, baba gi mama ka lweny chakre. Lweny chakre ibo yudo ka baba samoro wacho ni mama ni ah, gini wan pok wanene rembwa ka, ka en tuo mar remo, ia kode thuru. To sacha, kata mama be nyalo wacho ni an thuru aonge, mae tuo mae dalani. Lweny chakre ka. To en ena lweny ma kwe koro onge. Iyudo kata ka nyathi oneno ka jonyuol ne dhawo sate. Mago gik ma kendo be nyalo miyo nyathi tho nikech stress. Koro, gima duong' ma wadwa ni mondo oganda wa owinji kaka nyikwa Ramogi Ajwang', ng'enywa ni kod gima iluongo ni kido mar remo mar sickle cell. En mana ni ji ok ong'eyo. Koro onego bed ni sechegi, sana sana jowa matindo mapango donjo e keny, odhi mondo ong'e status gi, mondo kata ka wuod ng'ato biro ni okoni ni iberna, adwa ni mondo wadagi, to ikoni abende aneno ke iromo dak koda, to wadhi wapimre mondi. To ka giyudo ni gin carriers, kaka koro wawacho ni gin kod kido mar remo ni, to ber mondo mi kik giendelea gi kendino. To ka mondo mi ogeng' landruok. Mondo mi ogeng' landruok. To be kapo ni nikech samoro hera mudho, to kapo ni gihero bedo mudho, to hero biro bedo abeda mudho, to koro ging'eyo ni waherre, to kaka waluwore kod kaka dendwa chal, wanyalo yudo nyithindo man gi sickle cell. Koro mae biro miyo gini ok bed kod buok kendo ok kel dhaw kapo ni Nyasaye ogwedhogi giyudo nyathi man gi sickle cell. To machielo mogik ma wamedo e thieth ka en gima onego bed ni e dispensary ma e gweng' cha nitiere ng'at ma jalony. To magi achiel kuom gik ma Children's Sickle Cell Foundation timo. Wa train CHP, sani iluongo gi ni CHPs, ma iyudo ka sani wan kod MOU gi Migori County, Nairobi County, Kisumu County, Mombasa County. Wa train CHPs go nikech wadwa ni mondo primary health care chakre piny e gweng' kacha. Nikech iyudo ka sani ka nyathi ma ja sickle cell oyudo crisis gotieno, for example, gweng' Anding'o Panga piny kucha, ihawo mana kode Kisumu level 5 kata referral moro amora mantie machiegni. To seche ma mae timre, ohinyre. Koro magi gin gik ma onego bed ni wasani wawuoye mondo mi jowa mantie tayari gi sickle cell odag gi ngima maber madwarore. Erokamano ahinya. Gi sani.